Kapod wantiere wechego, ji abich mane ochwade gi magina mowito ngimagi kinde ng'anyo ma Sabasaba ringregi otimnegi bero mar yango kaka ne giwito ngimagi. Jafwambo marwa Eric Owenga nyisowa lipot ewi bero gi nonro kaachiel gi ywak mar familia maggi. Bang' chenro mar bero mane okawo thuolo mar seche maromo 6 kama e kan ringre ji ma otho ma Nairobi Funeral Home, anyuola mar Paul Makori gi Anthony Maina no kod lit mokalo. Maeri tokne magina magi chich godo ne oti godo e chwado ringre anyuola gi ne oyudi kendo kol oko. Magina Makori geno ni biro ti godo e konyo nonro mar yudo ratiro mar oganda go. Makori mane ochwad magina e kadak makangemi no yudo magina ka omoko e bwo yuothe tok po ng'ute gi kora chich. Kama ina mane onegi e kadak makahawa West no yudo magina ka omoko e onding'e. Nimepata kushuhudia kwamba alishutiwa mara mbili, lakini risasi ambayo imepatikana katika mwili wake ni moja. Risasi yenyewe imepatikana katika karibu na kwapa ya mkono wa kulia, nikishuhudia tu walipokuwa wanaitoa, na hata waliweka kwenye meza na ikapiwa picha nikiona. Amefanywa postmortem na ameonekana bullet yake imeonekana ilikuwa alipigwa risasi hapa, intestine katoka, halafu bullet imeonekana spinal cord. Nonro mar bero ne ringre abichgo no fulo ni giwito ngimagi tok chwero remo sidang' kendo onge kaka ne ginyalo tony. Kweth mar lakteche mar jobero ne oting'o Simon Omuok gi Joseph Ndung'u duto mane ochung'ne anyuola ma owito jogi, ka Sylvester Mahinge to ne ochung'ne piny owacho. All the 5 victims suffered gunshot wounds. They died as a result of bleeding because of the gunshots. Officers were very clear on their mission. And when they took those shots, we can almost say for sure their intention was to kill. Koyo geno yudo ratechgi, anyuola go koro nigi kwayo kalure kod pek mar liel. Na kwa upande yangu ningeomba, juu ni mimi mama, ni mimi baba, ningeomba haki yake ionekane, ifuatiliwe, yani haki itendeke. Juu yeye alikuwa breadwinner na mke wake amewachiwa watoto wadogo na ni housewife. So sasa tungeomba tu usaidizi. Kwa wakati huu, kulingana na uhaba wa kifedha kwa wakati huu, sababu ili jambo limetupata ghafla bila matarajio, na msiba unapotokea huwa kwamba haujulishi mtu kujipanga kifedha, tumeamua mwili usalie hapa. We are appealing to Kenyans at this point in time to kindly stand with the families. Chenro mar bero no bende noyuorie gi duol mochung'ne no kaka obila tie thuru kamano IPOA, okwach kich gi bede migepe mamoko mochung'ne kendo ratich oganda kaka IMLU. We have handed over the bullet remains to IPOA. IPOA have taken them for ballistic testing, and we are hoping that we will be able to identify the guns that actually took the shots. Magitimre seche mamaromo jopiny 44 dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta National Hospital kod kod adhonde mag magina mane giyudo kinde ng'anyo mar Sabasaba. Moko kuomgi bende gin nyithindo manie bwo higni 18 kaka Solomon Mungai mane ohinyore Limuru. Jad bura ma Githunguri mano Gathoni wa Mushomba mane otimo limbe e kar thieth ma Kenyatta kama oganda go yudo thieth nosemo kalo tim mar tiyo gi risasi e tok chik kinde ng'anyo. Huyu mtoto ambaye ni kaka ya huyu mwenye alinifanya nifike hapa, alipatikana akicheza mpira. Alikuwa anacheza mpira. Alikuwa anacheza mpira, risasi kampata akicheza mpira, na ya kuhuzunisha sana ni kwamba huyu mtoto amelala seo siku 2 kama risasi ziko kwa mwili. Anyuola gi pod chunygi moko kalore kod kuyo momako gi tok wedegi chwad kod magina chieng' uktich mar jumani. Kwayo maduong' en ni ratiro nyaka giyud. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi Funeral Home, Nairobi. Yakwara mwika pod wantiere lipot motenore kod weche mag ng'anyo eni jaod bura